Komandun bura mar ODM Gladys Wanga okwedo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e weche manyowacho motenore kod tho mane en ogai mar ODM Raila Odinga ka okone mondo were gi Raila oywe mos. Wanga mane oloso gi jopiny elap ma Nyakiamo e Isindo e kar chung' bura ma Suba South okoni Gachagua kata mana e kinde mane nie ofis ne ochayo Raila kendo ne en kod dwaro mare ni Raila odok bondo. Bende okoni duond bura mar ODM ok nyal bi tiyo gi Gachagua kod kweth mora mora masire lwedo. Ung'eni Gachagua ni chieng' moro achiel ka wadhi e maandamano mar Sufria ne mondo ofis 11 gi nus okinyi kowacho nodhi nego Raila, joluo bro ywak dala dek kaito lal kaito ling. Uwinjo mano Gachagua achiel ni pok no ywago Raila Odinga, pok no dhi kamoike Raila. Gachagua achiel ni pok no nyono Karen kama Maida odhi ogone Mama Ida mos na gwambo no to. Gachagua, you and Baba Raila Amolo Odinga are like day and night in terms of ideology. Any ODM member claiming to be a Baba person associating with Gachagua, that person is lost in ideology of